TV kawa chikunu wabro bedo gi wendo Professor Collins Odote men jalony e weche mag telo mondo winjane ni to kaka weche dhi od bura kuma jotend migepe mogwel koro ipedho be gidhi maber koso gidhi maber mane mbaka modago kode kaendi. Professor erokamano ahinya kuom wasichegi. Isewinjo kaka jo od bura piedho jogo mogwel e migepe mopogore opogore to penjo ma gipenjo gigo be gichimo kuro in kinene. Erokamano ahinya Trevor. Apani kod wang'eyo ni mondo ka gichimo kuro kalo gichimo kuro nego wang'e to penjo ma gipenjo go gia kanye. Kane wakalo chik manyien 2010 no waloko kaka yiero jok matelo ne ministries miluongo ni waziri. Ngejo chon ne ilando gelanda e radio. Ni jaduong' Moi no lando Trevor kaka jatend kama to no wachi ni gima jatend piny nyalo timo en mana nominate gi to bunge nyaka temango nyaka piedhgi. Kaeto bang'e jo bunge no kalo chik miluongo ni Public Appointments Act. Chik no wacho gik monego penjigi. So ng'eny gik mina ni penjogi ok en gik ma jogo gola e wigi, gin gik manie chik. So kapani tabu en to gik mipenjogi go be gin gik mochimo koro koso kochimo koro gin e chik. Tabu ni kama chielo. Tabu ni kanye? Tabu kama nitiere en gik mokariyo. Mokwongo en ni king'iyo nyaka ne wachak penjo gigo 2010. Jo Kenya penjo ni to penjo nang'o. Ngeche jite chalo ka gima timang'o kalo penj. Okine nitie ng'at ma ka ng'ane rach to ng'ane dhi timang'o dhi dong' jo Kenya nyalo nyisi ng'ane kanu waneno kata penjo mani penjo ka ok opane gi timang'o gikalo to bang' ka report biro to gikala mane tabu mokwongo mawuoke. Tabu mar ariyo machalo wuoke anapani no wuok sane en ni to ere kaka ji nyalo ng'eyo ni gima jogo ne wacho botimore to nane be en adieri. Ngeche sani king'iyo gima nodhiera nto ka neno kaka wuono ng'ato penjo to kare kerni en no yiero mana jok mang'eny gomenda kabisa. Ngeche king'iyo jogi tiwiyo ng'ato ni an gi bilion 4, an gi milion 900, an gi milion 700. Pesa go gin pesa motorare mathis to jomoko kuomgi king'iyo tiparo ni ng'ani kane pok odonjo e bunge kata milion 100 nokonyal milion kata 50 nokonyal timang'o nokonyal bedo godo e account ne. Koro ang'o momiyo bunge mosebedo higni 5 kata higni 10 oseyude milion 100. Koro ji wacho ni nyaka en gik moko ariyo. Aidha nyalo be nitie pesa moko e bunge ka ma ji yudo ma wanjo Kenya wakia kumotema nade kumoae. Mar ariyo nyaka be ni jogi gima giwacho ni ok nyal bedo adieri. Koro tabu mar ariyo mawuok e mano en to ere kaka ji nyalo ng'eyo to wan ga dinde be jok ma penjogi be ka ng'ato wacho makosa to gibiro juka ni ng'ani timore ne ng'ani wuondowa ma kuonde ma Japan nitiere.